Thuondi mag Tuke okwajo kata hoki Nyamira Girls joloch e piem mag skunde sekondari gwenge ma Nyanza bang' loyo ageng'o gonde 4-1 e finals. James Opondo nigi ler mathoth e wi skunde mong'ado tiko mag nationals mibiro bagi e kaunti ma Machakos dwe manyien. Chalo bang' tim Sikund sekondar ma Nyamira Girls siro loch margi mahiga mokalo kendo guro lochgi e piem ma higani kakoro gichomo wang'gi e piem mag tuke okwajo e lai mag pinje Afrika ma ugwe kendo lieko ni piem e rang'iny mag nationals ma ibiro bagi Machakos en mana Karawe. Right always! Mae biro bang' sando Sikund sekondar ma Ageng'a e piem manoyo johera mag tuke okwajo kar rombgi kendo tiyo gi thuolono e guro mise margi kaka sulwe mag tuke okwajo. Ageng'a kata kamano osingo mar dok e pap kendo chako ikruok ne higa manyien e kinde ma bende gikwayo sir kaluwore ni tuk okwajo dwaro omenda makore lach. Wayie gi dwoko no. The margin of 3 we have wayiego, but wadok to wachako ikore the next year immediately. Yudo sticks gin gik moko mara a bit expensive. A good stick costs some good money, and to acquire them in good numbers is not easy, particularly given the meager resources the school has asked, just like the teachers observe. But apparently, if we could rope in the stakeholders around, I'm sure we can move a better step. E tuko kapu, tim maragoro sare gi Nyiri Girls ema dhi fwadho bendera ma Nyanza e lai mag nationals ka e tuke mag rugby Kisumu Girls gi Kisii ema otony e kind sikunde mamoko. Sikundi ya wuoyi ma Manyata koda mar nyiri ma Ulanda ema dhi piem e tuke opich lwedo kata handball ka e kinde ma tuko okwajo Ringa Boys e rwadh Nyanza ka Nyamira Girls to oramo ni ka loch mit to inuoyo. We are so proud that our team has worked as a unit. So we are so excited for the support from everyone, including the supporters. Actually, the whole Nyamira village is here, so and we are so grateful for that. You can see that I've lost my voice. That is the happiness. Yeah, we've defended our Nyanza region title. So as we go to the nationals, we are still the defending champs, and we are going to make sure that we come back with that particular trophy. Hockey team itself is a very expensive game. And we are expecting that maybe well-wishers will come in to assist us, make the team comfortable. If you look at just the hockey stick alone, it's very expensive if you have to get a good one. So as a school, we may not manage to purchase the equipments required. Wamora inya kombe moido mar Nyanza ni koro kaka wadhi Machakos County wamor wadhi tugo nationals kaka last year nwa promise nwa dhi tugo kaka wadhi team kuom joma osekonyowa nyaka nwachaki wagono erokamano maduong' moloyo en Nyasaye motimo wan kae. Piem mag tuke sikunde sekondari e alwora ma Nyanza yande obage kaunti ma Kisumu kuom ndalo adek kakoro piem mag nationals ochomo kaunti ma Machakos. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu County.